Evans. Min gima duong' to ema Tobias owacho no. 16% VAT on petroleum products en gino ma inyo sectors duto te mana kako osekete maber no. To nitiere moro bende sani wantiere gi nok mar sukari e pacho ka. Omiyo ka oketi VAT mar importing sugar koa e pinje maoko kabiro ka, nyiso ni wadhi bedo gi shortage maduong'. Ing'e ni sukari en gima ji te tiyo godo, watiyo kode e yo malach. En mani sirikal ni chiwo paro ni gidwa ni mondo mi waduok tiyo gi sukari piny, nikech diabetes osebiro. Domona negwacho mana ni sukari ma ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kaini. Negwacho ni kila achiel mar sukari biro bedo kijuogo siling 5 mar osuru. Gima natemo wacho wan gi nok local production marwa ok nyal chopo e kiwango ma nyalo romo demand ma ontiere godo mar sukari. Omiyo kanyo onego ging'ane in the next few days ibro neno ka bech sukari bro medore, nikech kana dhi supermarket nyoro naseneno ka entiere malo ma kendo dhi yombo ji mang'eny. Ji bro dok e dubia kata madho nyuka pi mane ji nosetemo wuok. Matiende ni okenge ma wago kaka jo Kenya, wago achiel mbele tadek wago ka wadok chien. Mano dhi hinyore. Koro maybe wabro donje allocations ma osetimore sectors kanyo be ma